Yakoromogi en kanyo wuok tich chendren mar migago tarik 24 dwe mar aboro higa mar 2026 kaka pile wantiere kaindi mondo mi wami weche manyien monon modo moluyo makar duchingni mathoth skunde yao kendo nyithindo dok e skul. Wantiere kod mathoth kata kamano magi weche maomiyo pek. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso migawo mar omenda mondo ne omenda madhine counties chwale wang' saa mondo counties oti makare. DCP Rigathi Gachagua koni serikal ni kod paro ma piny mar biro kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. Culture mar Jaluo onge ng'ama ochako gwedho kendo gweth kosegwedh ng'ato to gwedhe ok chak gwedh ng'ama chielo, gweth imigwedho ng'ato achiel. Pok wang'eyo gima kapok wagwedho ng'ato wang'eyo kaka osebedo kutiyo gi jopiny akobedi ng'ama nigi chuny maler. Jodongo medo sidho josiasa e pacho ka penjo en ni ang'o ma ging'iyo kapok osidhi jasiasa. Machiegni Nyakoromogi nyinga Ochieng' Emmanuel bed kodwe chakruok nyaka giko kawachako wacho gi weche motenore kod romo kod IEBC. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ochiko migawo mar omenda mondo chwal omenda mag kaunti wang' saa kaka yor chiwo yot ne dhiro dongruok makare no jopiny e kor gwenge. Kindiki mane ochweyo kom romo mar 30 mar duol makelo kanyakla tend counties kod piny owacho mamalo kod jotend migepe IBEC kar jot ma jalup jatend piny kare Nairobi ojiwo nono malong'o chenro mag dongruok mosechaki kendo neno ni otieki ma ok gidong' alunde mabiro chiwo wich kuot ne piny owacho. Okoni gigatneno ni chirni mane ochak gero tieki kaka yor jiwo ohala. Aggregation. We want to see processing. We want to see job creation. We want now to start discussing uptake of spaces in the KIPES so that we can develop that very important infrastructure. The enabler resources, the enabler services, electricity, water, and so on. And if today's IBEC is not enough to look at all things, I am willing to have a thematic meeting, not IBEC now, just on KIPES. On the two levels of government, we can have a special meeting in the next 2 weeks if there are heavy issues which require the people responsible for electricity, for water, for roads to be present differently than they are now. Because we don't want any gaps in the delivery. We don't want any reason why the KIPES agenda should not now progress towards maturity. Jatend Nonro mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho nitie chenro mopondo mag kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. Kolose dalane mantiere Wamunyoro e kaunti ma Nyeri kinde moromo kod moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Isiolo. Gachagua wacho ni Ruto tiyo kod duol mochung' ne yiero kod keyo pacho ka IEBC a piny e loso kaka ibiro roch yiero. Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Ecosystem wanataka kulete ya kuiba uchaguzi ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakaki kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo. Ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie wa Kenya. Na unajua mimi si mtu ati anapewa information naenda kunegotiate na rais na serikali. Mimi nikipewa information na Kenya inasaidia wa Kenya. Na polisi wananipenda sana kwa sababu ninawasaidia. Na ndio wananipatia maneno. Niambia hapa. Kama sasa hiyo watu ya SOG wanasema sisi hatutaki kufanya kazi, hatujalipo. Pesa yetu Kasongo amechukua. So hii maneno tutaendelea. Hata ya Isiolo, Marsabit, please keep me informed. Wacha tutetee nyinyi. At least tumuzuie kidogo bado tutaweza. Alafu mwaka ujao tumtoe. Si ndio?
Yakoromogi Jaod Bura Kagushia ni nyim duol mochung'ne riwo wi Uganda NCIC kalure kod weche mabende liekore ni ne owacho mane nyalo kelo pogruok e kind Uganda kendo nyalo kelo athuye kina bende ne en tiere eromo mar siasa mane oyuore kod jopiny. Kagushia njomaki jumbe mokadho kekara mondo mine donjne gi ketho mar ne thuo Uganda. Mae kaka chenro dhi nyime e nyim NCIC. Investigation, we will equally state our legal position. Just clarify those two issues. Thank you. First of all, you're here to assist the Commission in the investigations of this matter. Second of all, let me state this. So we are here for the investigations, right? Commissioner, yes. Council Jomo, you have stated clearly the rule of sub judice. And the rule of sub judice applies where there are two matters of the same nature in the same subject. No, don't even go to those merits. You have clarified. You have clarified your position. So can we respond on what we need to do if we are here for investigations? Wakili, you know, let's be ordered. Let's be ordered. Let's be ordered. Wait a minute. Council Jomo. Council Jomo. No. Let us be ordered in this matter. Wait a minute. We'll lose the point. If she says that sub judice is where there are matters proceeding the same. Council. That is wrong. That is wrong. Council. Wait a minute. That is not Council. Wait a minute. No. Commission. That is sub judice. That is not sub judice. Council. You know, I gave you time. Yes. Nobody interfered with you. But wait a minute. No. Wait a minute, Council. Chair, you object when misinterpretation is given. Wait a minute, Council. We might not allow Let's be orderly. Let us be orderly. I am on the chair. Let's be orderly. Please, you know the rules of engagement. When the chair rules or when he gives advice or direction, it should be honored. As simple as that. Wakili Ndegwa has asked a question. She has not even responded. And then you have delved in. Why can't we allow Commissioner Jerusha to answer the question, yes, explain what she wanted to explain? Because what we are doing, we are distracting her and we are causing her to lose the flow of thought. No, we are not distracting her. We are simply telling her that she has misunderstood the meaning of subdivision. Wait a minute, Wakili. That's what we are saying. Wakili, you know, the thing is this. Or she has deliberately and innocently misunderstood. The thing is this. Wakili, councils, with due respect, let us obey the rules and the procedures. You know that. You are actually honorable councils. Yakoromogi mane nchendo mar NCIC duol mochung'ne riwo Uganda dhi nyime kod dayo dho Jaod Bura John Kagushia kotero kod weche mabende wachore ni ne owacho mane nyalo kelo athuye ahinya to jogo ma ne siro piny owacho mabende osebedi ka iyango kaka motelo kod jatend piny Kenya William Ruto to kod kuma ne idhi manygie nyaka bwo tando miyo chendo no dhi nyime. Anyuola mar Jim Richardson Onkundi obila mano itonge mane tulo mar siasa mane omuocho mabei obalo kod lipot mar obila mawacho ni wuodgi yande oyudo masira mar apaya. Bende nyiso luoro margi ni dipo ka itemo panda diera margi mane otimore kinde tulo no kakoro gidwani tendo bila kod jokanratich Uganda mondo donjre en nono kendo fwenyo gima nokelo tho wuodgi mondo miratiro oyudre. Na hii jiwe kama ingekuwa ni kumpiga basi ingemweka halama hapa, ile kumuumiza hapa basi ndio labda tuseme amejigongelea mali, na mimi nashindwa itakuwa kujigongeleaje hata kuna september. Kifo cha ndugu yangu sina uhakika naye. Ndugu yangu alikuwa na hofia kwanza venye alitoka training ya promotion akakuwa hapa nyumbani kurudi. Alikuwa na hofia maisha yake kati yake na Hospidi Chebelela alikuwa na hofia maisha yake sana. Mbona simu zikosekane tena? Simu hakuna, IDs zake hakuna. Sasa nini inaonyesha hii inatupea picture gani hapa katikati? Ni nini inaendelea? Nisaidie haki yake ionekane. Mtoto yake anakuwa kama mnyama. Vitu yake yote vinapotea. Simu yake mbili inapotea. The family is still not happy with how this matter has been handled by the National Police Service. At this point in time, tunataka kuambia Murkomen, tunataka kuambia IG Kanja, this was your officer. He died in the line of duty. By now you should have been here to stand with this family.
to console with this family, to help them come to terms with what has happened to their son. Buramaki Haru Ndindi Nyoro Seojaten Migamara Rita Kipchumba Murkomen eweche njore mag siasa mamedore pacho ka okoni Murkomen ngaka utinga ka jaten migao maneno ni othir njorego. Okoni Murkomen no kusenyiso chiama telo kuom kwero emigao no koloni piny owacho ngaka uting mowinjore eneno ni arita obedo kare e pacho ka. Waziri wa usalama wa Kenya hawataki hiyo upuzi ya kuambiwa maneno haina maana. Wakenya hawataki mambo ya violence katika mikutano ya kisiasa. Na sisi kama watu wa Murang'a tunaonyesha Kenya mzima that we are tolerant. Tunapea kila mtu mwenye, every person an opportunity, anakuja anaongea na watu bila vurugu. Ile vurugu tuliona pale Homa Bay, hatuwezi itikia nchi ya Kenya ipelekwe na njia hiyo. Na kama kuna mtu ambaye anajifikiria ni kiongozi na ako wizara ya usalama, anafaa kuwa anaongea akiwa nje kama amejiuzulu kwa sababu ameshindwa na kazi. Burama West Mugirango Stephen Mogaka kwayo Oganda jo Kenya onyakwe ekindeni maweche mag siasa medo tedore pacho ka. Kolose kindelam kanisa dwen ma Nyainogu Mogako jotelo kod jopiny ochuluor ne ratiro ma demokrasia moketie katiba kaka yorno ni kweth duto mag siasa timo rombe gi kamora mora maonge kod luoro. Okoni timbe njore mosebedo kanene pacho ka nyalo biro kelo luoro ne jopiny ma joluto mbulu kendo thiro demokrasia margi kinde yiero. Nya yetu sisi wa Kenya tuwe na ule upendo wa Bwana. Ule upendo wa kusema tusifanyie mwenzetu kile ambacho hatutaki tufanyiwe sisi wenyewe. Wa Kenya, let us not overstretch this freedom to hurt each other. Let us love each other, tukijua hapa duniani sisi ni wapita njia na siku ya mwisho tutafika, siku ya kiyama tutaenda kujibu what we did with what the Lord God gave us in the Republic of Kenya. Jatelo mawuok county ma Kitui masiro lwedo jaten piny Kenya William Ruto odhi nyime gi debe ne jaten piny mondo miyo oyud thuolo ma telo ne piny Kenya kuom thuolo mar ariyo. Kade gilose gweng' ma Kitui South, jotelo go koriwo koda ka jaod bura ma Kitui South Rachel Nyamai wachon jatend piny osechako chenro mathoth e pacho ka mag dongruok kendo koro owinjore omede kinde mar tiyo ne oganda jo Kenya mondo oyud thuolo ma tieko chenro go. Saa hii wametoka kuangalia barabara ya kutoka Ikudha kwenda Kanziku kwenda Muza. Na tumetoka hapa saa hii, nataka kuhakikishia ya kwamba barabara inasonga kusonga. Rais Ruto anasema hawezi kukubali kaunti moja ibaki nyuma. Hataki Kitui ibaki nyuma, hataki Machakos ibaki nyuma, hataki Makueni ibaki nyuma. Uzuri wa President William Ruto aliyekubali ODM tuingie ndani ya serikali, tutengeneze kitu inaitwa broad based. Na broad based ni serikali ya kila mtu. Broad based ni serikali ya umoja. Broad based ni serikali ya kuleta maendeleo. Huyo ndiye ninasifu leo kwa sababu tumeona akiwa rais wa matendo. Na rais amesema 2060 lazima tuweke vision ile taongoza hawa wananchi wa Kenya. Rais amesema kuanzia next year, tulikuwa naye jana, na amesema kuanzia next month hakuna mtoto atalipa karo ya university, serikali italipa. Tukushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu unajali maji ya Ukambani. Rais ametoa bilioni 10.6, 10.6 billion ameweka Thwake Dam. Sasa ile pale Thwake Dam anytime itaanza kuleta maji, na hiyo maji italetwa na Kaki hapa Kitui South. Tupigie rais makofi. Kwa hivyo kama okang' ma jodongo kao mar sidho josiasa motelo ne yiero maduong' medo dhi nyime pacho ka. Kata kamano chenrono medo nyuolo paro kod penjo mathoth malero duoko kowuok
kuom oganda mopogore opogore. Moko penjo gin ni bende nitie gik ma ikuongo ing'iyo kapok osidh jasiasa. Jojuma miwaler. E kinde ka kinde ka odong' dweche machuok to dhi yiero maduong' e pacho kae, chenro mag sidho josiasa kod jodongo osebedo ka nenore. En chenro mosebedo ka kelo paro mopogore opogore ka kuom jodongo kaachiel kod oganda mamoko. Takoro ng'ato bi culture mar Jaluo onge ng'ama ochiek kwa gwedho kendo gweth kosegwedh ng'ato to gwedhe ok chak gwedh ng'ama chielo, gweth igwedho ng'ato achiel. Pok wang'eyo gima kapok wagwedho ng'ato wang'eyo kaka osebedo kutiyo gi jopiny. Okobed ng'ama nigi chuny maler mohero jopiny mawinjo dwach jopiny. Wawe keto pesa mbele to waket chike mag Luo ma kisidho ng'ato to luwore gi chik mar Luo. E kaunti ma migoyo jotelo mopogore opogore osido sitho ka owuok kuom jodongo. Kamano motim machiegni en odiechieng' manyoro ma jasiasa Nelson Adoko ne osidhi kod riwruok mar jodong Luo e Kajuba Marongo mondo koro odhi olar kom od bura Marongo e yiero mar higa 2027. Nyoch wabedo piny kaka jodongo mwawacho ni nyaka wawir jalni mondo obed jatelo ma jopiny ong'eyo. Chenro ni ma sitho ni otele kod jakom mar riwruok mar jodong Luo kata ker mar Kamagambo Richard Onditi. Sitho nitie gi tiende maduong' ahinya kendo oganda wa ma joluo nong'eye. Ok gweth ok mi ji ariyo kata adek, gweth bedo ne ng'at achiel. Penjo maduong' ni sitho ni ma josiasa yudo kuom jodongo onego tim kod ng'awa to en kod ranyisi mane kata ber e siasa. Wang'iyo seche mosidho ng'ato, wang'iyo ni to ng'atni be onyalo loko ngima mar oganda ma entiere kata ngima mar oganda gi. Ker mar Kamagambo Richard Onditi wacho nitiere gik mathoth ma jodongo ng'iyo kapok gisidho ng'at moro amora e kom siasa, kabe nitiere kit nyasi mocho ni nyaka tim e kinde mar sitho. Nyaka kuong mi penj. Kisekalo penj eka wabiro pango ka jolemo nitie biro mi muma cha wami to tok wase mi muma kise moseketie kom ibiro kuong'ori gi muma nadhi rito gandawa. An gi teko mar wacho ni ng'ane ka ber piny pok ondiko chamo we ng'ane mondo tem nikech rongo pod nitie ok odhi. Sami bire komwa mar jodongo ibiro kendi maonge wafuasi magi. Mano wach na chik namba 1 mane ofisa kanyo. Sitho ma itiyo josiasa malaro kod mopogore opogore kod jodongo. Kata kamano ok tim ne wakeini malaro kod mopogore opogore kaluwore kod chike mag Luo. Joluo wacho ni dhako ok bede kom nyaluo. Chik jaluo wacho ni dhako ok ringi gi tong' kapod chuore ngima. E seche ma jodongo wani josiasa mag sidho gin jok ma giher mondo oganda oluw bang'gi kod mopogore opogore mag gimanyo duond buche mag siasa to nitiere kod chung' ma opogore. Ne bura mar Luo Council of Elders Rongo chapter to ne gineno ni mondo gibi gisidha Adoko kaluwore kaka nokwayogi, to gin be gineno ni mondo giluonge jopiny mondo witness gima dhi mbele ni. Koro we have not organized this event, wan oluongwa. Jakom mar ODM Sub-County Marongo Max Lorina mane wekine nyasi mane sidho Nelson Adoko kod jodongo mondo dhi olar kom Kajuba Marongo ne wani kaka duond bura nyaka sani koro pok iketo chungi nikech nitie ji mathoth ma bende degom laro komno kod otiko mar ODM ka welo ma gibiro timo ema biro nyisogi ng'ama gidhi chung' bang'e. Orina wacho ne okang' ma okao kod jodongo kaka duond bura gin giwegi onge wach moro amora ka giwacho ni gima gin gibiro ng'iyo en ng'ano bende koro oganda biro walo mondo mi otiko mar ODM e laro kom ma Kajuba Marongo. Ni party mar ODM dhi bedo gi fair nomination mondo wadhi election gi candidates ma strong ma jopiny dwaro madhi miyo wadonje od bura mag assemblies to gi od bura mar national gi candidates wa in ge namba maduong' moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. To kuok e kaunti ma Migori ahinya te weche motenore kod jodongo sidho jotelo kod gigo meno bende ging'iyo kata ma kaponi girangoga wakao yweyo wa mokwongo e chendo mar migago kikeli mabor pod wantie kod mathoth moikoni. Every
day, something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State House na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Kata ne pok niti obiro kae, pok na eno kaka Rajiv wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono mana nikech pari oseikre timo gimoro amora. Kakitimre ni itemo wacho chal ka gima keny mar Rakesh kod pari ni chal ka gima okimorgo. En ang'o marach? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chienti chariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre sangwen marukinyi nyaka saa 7 mar odiochieng. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donga gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ongao juma ka juma mar mondo mi wanono penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Machiegni chendo poden mar migago wadhi weche mag somo. Riwruok ma jonyuol koro kwayo jopuonj madongo mondo rang jopuonjre ma pok otieko chulo omenda mar somo kod wang' mamuol e kinde ma yawo skunde. E twak ma jakom mar riwruok mar kaunti ma Kisumu kod Ramogi TV okoni piny owacho pok oro omenda duto ma dwarore kata bed ni chako tam mar 3 kendo nyalo chuno jopuonj madongo mondo riemb jopuonjre pacho. Gino mokwayo mondo kik timre, gikwayo horuok kendo seyo medo omenda mar somo e tok chik. Tam mar 3 chuok en jumbe 9 kende
to kae ma wadhi time penj mar mogik mar jo grade 9 to kod jo form 4. Koro kik waketru ng'ikruok moro amora, wanenuru nyithinde wadonjo e skul e wang' sa, to wan bende watemuru kaka jonyuol, kik wabed abeda kanyo ni sirikal chulonwa. Wan bende wan gi patwa monego bed ni wachulo, wang'e areas ma wan godo e skunde, watemuru kabisa mondo wachul pesa ni e wang' sa, mondo running mar skunde wa odhi mayom, ma kik jotelo mag skul bed gi ng'ikruok moro ma chunogi ni mondo gidwok nyithindo dala. Ka uwinjoru nugolo kata siling 10 to en mana parno, to gima uwinjoru e kaka jonyuol ni udwa timo be ok riemb ne nyathi. Mana kwayo principles ni gima jonyuol uwinjore ni gidwa timo, kata ka jonyuol moko pok ochulo, kata ka jomoko chulo mos, en ok riemb ne nyithindo. Pesa minyalo riemb ne nyithindo en mana mar sirikal manie fee structure, to mano bende wakwayo ni kik riemb ne jonyuol. Ka janyuol moro nigi tabu to dhi adhi e skul to winjore gi jotelo mag skul kako onyalo chulo pesano. Sipunde be koro sani take advantage ni pesa ioro matin, kendo ko nwagoyo koko ni mondo pesa oro in time, koro gioro in time to giore matin. Koro nitie levies kaka academic improvement, nitie mek infrastructure magedo, nitie gik mang'eny miketo kata mek pitiegi. Mae miyo nyithindo mae kuom anyuola ma ok nigi nyalo ok nyal dhi e skul. E kinde ni ma nyithindo dok e skul ne tam mar 3 ne en fuong'ruok ne jonyuol kod jopuonjre gwenge ma Obambo e South West Ward Kisumo ba sub county Maseme county ma Kisumu to kido sir mar omenda ne chulo school fees to kod sir ne joma mine ne chenro magi mopogore opogore. Nyithindo ma ok tin ne 80 ma somo e skunde mag sekondar nyaka mbalariany mopogore opogore ne yudo sir mar omenda mar somo e nyasi mano bagi apis ruoth ma Obambo. Thoth jonyuol kod nyithindo manoyuoro kendo yudo kony ne onyiso mor margi e yudo fuong'ruok e chudo mag omenda mar somo e kinde ni mag yango pek e ochumi kod dok piny e weche mag yuto. Nokadhi e college for 13 years. Koro ka jatelo nokelo fundraising ni mondo kony godo jomochando to nyalo somo. Hapa nolwar ma ayudo rayo mi amor ka kura dok school nikech generali ogolonwa wich kuot kaachiel kod aduk nikech adier nitiere nyithindo mane ok nyal maseche moko dak kod deyegi moko jonyuolgi nosetho iyudo ka gidak adaka kod jok ma chunygi ler konyogi. Adier makende en ni puonjo nyathi tek to kinyalo yudo ng'ama mako ni lweti mojako ni bathe konchiel momako ni lwet nyathi motero ni kamoro. Wamor ka wan gi ilo nikeche kosekaw na bathe konchiel tanga dhi koringi na kocha matin machaka yudo cha aduoga nyiogo chumbi ot to nyathi be dhi e skul kocha cha. Ma is a very good initiative nikech koro gini osechakore mondo o empower community to wawacho ni wang'ni grassroots wachako gi empowerment my community kabiro mbele. Akwayo jowa gite ni telo nyaka wayier wang'ni telo makare. Higani wan gi a total mag nyithindo 80 mwatero e colleges gi mbalariany. Na choose ni the only thing manyalo timo en empowerment mar nyithiwa through somo nikech iwacho ni kipuonjo gweng' tipuonjo piny mangima. Omiyo this initiative is very dear to my heart kendo atimo kahere kabisa. Magara nyithiwa mwatimo negi kamae wamiyo gi gimiluongo ni wings to fly mondo kiny wachak wayud generali machielo. Riwruok mag ratich jotich pacho ka kotu ochiwo singo ne jotije ni tijegi pod biro bedo e seche ma piny nigi lokruok e dier lony manyasani motisi ni artificial intelligence. Ka giloso romo mokelo kanyakla jotelo mopogore opogore mag riwruoge mag jotich. Jokanyono e migawo mar tije Nusimumanzi wacho ni lony manyasani mar AI biro chiwo dongruok kod lokruok kendo kelo yot e tijegi. Kata kamano okenge owinjore oketi maneno ni jotich obedo kod ng'eyo kaka lony manyasani tiyo mondo mi okonygi e tijegi. Gimedo ni chik maluore kod lony manyasani mar AI osetere od bura mar Senate maneno ni ok okelo midhiero moro amora ne jotich. We meet at a defining moment for the world of work. Digital transformation is changing how enterprises organize production and how people find and perform work, and artificial intelligence is accelerating that change. It is opening new possibility for productivity, entrepreneurship, and employment. At the same time,
It is raising questions that go to the heart of workers' rights. What happens to jobs when tasks are automated? What happens to workers when algorithms determine who gets work, how work is allocated, or how performance is measured? That we are engaging at a time when the AI bill is active and receiving a lot of feedback. As well, we currently have an active AI policy. Kawergi magodhi Busia kama johala mamine tung mar Kenya kod Uganda, Congo kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe kwa mondo hore ikine ma piny owacho loso kaka inyalo duoknegi osuru piny. Komiti mar od bura ma otimo limbe Busia kendo winjo ywak mag johalago makoni osuru ma ikaw kuomgi odhuro kendo miyo ohala ok bed kaka ne en chon. Johala gikoni thoth jogo matimo ohala e bombe madongo e Kenya yudo mwandu kuok e pinje maoko kendo gine tudruok mag johalago kod mag piny maluoro Kenya kakoro winjo ywakgi dhi loso lwasi mar ohala. Because I know we have the non-trade barriers that we do have amongst the different countries. So we will check against that, find out what the challenges are, and see what interventions we can do as a legislation, and also have an engagement with the executive side, because they are the implementers on what exactly can be done to ensure that these barriers and the complaints that people have can actually be gotten rid of. Because what I know is that the EAC, and especially currently under the leadership of President Yoweri Museveni from Uganda, the intention of EAC is that the trade between the East African countries actually does work, because we trade a lot within East Africa than we do as a country, especially Kenya, with any other country in the world. So for us, it will be very beneficial to ensure that that works for our people. Jagoro emigao mar pur Laktar Paul Rono siemo karan mag kembe mag chai ewi mibadhi moko mag irocho godo ratich jopur mag chai kokale dio masinde ma itiyo godo e pimo majan mar chai. Koloso Teget e kaunti ma Kericho, Rono koni piny owacho ok bi yie mondo chochni obedi e migao mar pur machwe hinyo jopur. Koni timbe mag machienglo kod mibadhi piny owacho nyaka rakrego makare kendo jopur yuto e mwandu mag chai mondo luchgi kik dhi nono. Mtu yeyote akipatikana akiiba majani ya mkulima awekwe ndani mara moja. Umesikia hiyo? Sitarudia tena. Nataka tu kuona ni ngapi wako ndani. Na vile vile nimesema kama kuna wafanyakazi wa factory yenye wako na majani chai kuliko ile wako kwa shamba lao, na wana earn bonus kuliko majani chai yao, hata hawa ichunguzwe, na ikipatikana na hatia yoyote wawekwe ndani. We have gone down with the peers and the guests, and we have already shown how we are going to reorganize ourselves to accommodate those machinery. So the earlier they come, the faster we can produce better quality teas. Tumeambia pesa ya Tegat ile inadaiwa ni milioni 200 peke yake. Hatuna deni zingine. Kwa hivyo hata hizi factory zingine hakuna deni, ni mambo ya propaganda na hizo ni mambo kama wakulima hatutaki. Kadhi gwenge mag Garissa eneo lalo maduong' matuda luora matana kadhi bom maduong' mag Garissa county matana river rumo kakoro jodak kunyiso mor margi matimo ohala maonge rochruok. Gedo mar ndarano kod lalo makono nochakore bang' ola mapek mariga maga no 24 ulano mane obiro kalori koth mapek kendo ne omiyo jodak oyudo lal mane onywando nyaka kethruok mag sikunde. Gipoyo gedo mare kendo kopogore kod ohala, wuoth kod somo gikoni koro dhi bedo mise madongruok e gwengego. Especially kazi yao every day ukikuja unaona kuna progress, kuna kazi inaendelea. So like ile kitu tulikuwa tunaona wakati ile barabara ile katika yenye gari ilikuwa haiwezi kupita pande ile, sasa iko very different. Hata sasa hii mvua ikikuja kama ina ile hatuwezi ona ile kitu yenye tuliona sasa ile. Wakati tulikuwa na barabara ile mzee tulikuwa tunaathirika kwa sababu ya mvua. Wakati mvua inakuja mingi, barabara inatukatikia mara kwa mara, inaleta maafa, biashara inakatika, barabara hakuna magari yanatembea, tunateseka kwa hali. Lakini sasa tunaona nuru ya kwamba Mungu ameleta na taarifa serikali wameileta.
tuko na imani ya kwamba serikali itatuinua sisi katika maisha yetu. Kumekuwa na shinda na biashara ikawa imetatizika kidogo kwa sababu abiria wataki kupanda bodaboda kwa sababu barabara pia ni mbaya, kuna makorongesheni, kuna vumbi. Kwa hivyo pia imeathiri biashara yetu kipande kingine, na tunashukuru kwa sababu tunaona biashara itarudi sasa na mambo itaendelea kuwa sawa. Pia hata wakati wa mvua itakaporudi hatutakuwa na shida kwa sababu barabara yetu itakuwa iko sawa na tutakuwa tunapita vizuri. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea kutufanyia hasa wakati area hii ya Mandoko. Tunashukuru sana kwa barabara mpya ambayo bridge mpya ambayo tunajengewa. Juu tulikuwa tunasumbuka sana wakati wa kuvuka, magari imeja sana. Hakuna masaa ya kupita, alafu hiyo bridge mzee inatingika. Sasa tunashukuru sana juu hata El Nino ikikuja hatutakuwa na shida. Imefanya hata tunashukuru sana juu maji hata itakuwa ikipita vizuri. Magari hakutakuwa na accident tena wala kupangana kwa magari wala watu wa abiria wakipita. Sasa hata tukipita na miguu hatutakuwa tukiongopa juu hii bridge nyingine ilikuwa inatigika. Wadi Embu obila mama jengo mama Embu makumiomoro ewi chechni ne otongo yende moko apar koda beach manyachon ataro mar chike marito bunge. Obila ko bendo mako masinde beach michichni tiyo gode tongo yende go kinde ma chijno ogengne kende biro chwale do kalore kod weche mag ketho aluora. Whether it is in private or public land. Any person who willfully cuts down trees, there are consequences for that action. One, financial implications. Second, there is a 14 years imprisonment. We are going to identify the intent of this person. We are going to go down to the bottom of this thing. Na tulikuja asubuhi tukaraid, tulikuja na officers from KFS, tumeraid, tumepata watu hapa, tumeweza kupata mashini 5 za watu ambao walikuwa nafanya uharibifu na kukata miti hapa. Na tukashika mama ambaye alisema alipewa ruhusa ya kukata miti hapa. So we are under investigations na tumeweza kuwashika hao watu na huyo mama ndio aweze kutueleza alipata ruhusa vipi. Na mimi upitia hapa kila siku. Kila dili karibu miaka mingi nimepita hapa nikiona hii miti Na historia hii miti venye inakuanga hii miti kianza kuleta shida, kwa mfano ikianza kuanguka kuna wale watu wanakuja kukata hii miti authorized. Maybe Kenya Prisons ama Children's Home. Hao ndio wako na authority kuja. Hao tunaona hata hii yote iko kwa barabara kutoka huko hadi kwenda juu. Hao ndio sasa tunajua ndio wanakatanga miti. Wadilamu rirogro were malamu sirolwedo gedo mar kambi madhikonyo luoko mauta magino nidhi chako los mauta tangi mauktine miabirio county Malamu kagilo seremo mar sultan wa wabajuni rowere go kwa pinyo wacho moneni oketogi ongala manyime yudo tije e chendono bende kwa pinyo wacho moroneni atamalo prabiro mag tije madhi wuok e chendono omijo dak mag county Malamu. Mradi kama huu sisi hatupingi, tunaukubali kwa mikono yetu miwili kwa sababu hatuna kazi. Sisi kama wakazi wa Lamu tunalilia kwamba hakuna kazi, na kiwanda kama hichi kimekubali kutupa 60,000 positions za job, na ninatumaini kwamba youth waliokuwa nyuma yangu wote watanufainika. Lakini shinikizo ambalo linatoka kwenye serikali ni chache sana kiasi cha kwamba ni kama tuseme ilimewatoka kwenye mikono ya wajibikaji kwa viongozi, na hatuwezi kusema kwamba ni kila mara ni wajibikaji, lakini vijana tunajaribu sana, na manufaa ambayo yatakuwa kwenye oil refinery yatategemea pia na good conduct yetu. Tuweni wamoja, tukiwa wamoja tutapata kitu kimoja, sote tutanufaika na humradi. Hata tukafanya nini sisi tutanufaika mpaka kizazi chetu, mpaka siku ya kiyama. Kwanza tunakaribisha miradi. La pili, tunataka kuambia matatizo yote haya ambayo yako Lamu County yamesababishwa na uongozi mbaya. Lamu County has been a victim of poor leadership for far too long, na ni wakati vijana wa take over responsibility ya kubadilisha uongozi. Kahwa dhinyime koke gwenge mag Lamu enni bul en achiel kumgigo mimi oluor to chutho e kanisti mag roho kachiel kod thumbe mag ohangla to kod johera mag tuka dhula kaka mago ma Gor Mahia. To bende sipenjori ni bunde iloso gi kanye to gin chike mag mitiyo godo kiloso bul. Jafwambo mar kaunti ma Mombasa George Aoko ne otimo limbe gwenge mag Bangladesh od bura ma Jongo Mombasa
kendo fuaro ndach kweth rowere mani kod lony mar loso bul. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne alochora e kind udi kamanyo ndach kweth rowere mikone ni kod lony mar chuogo kod loso bunde. Dala chako lose 2017. Ne ayudo gi ka gidich kuma ng'ato achiel ne ayudo ka chuogo bul, machielo ne ayudo ka lielo bul, ka nyawadgi modong' to ne dhi nyime kod ndiko nyinge bul. Ei kano kanyo tijni eri achako gimoro around 2017 kana leme kanisa moro ni mowar Sayun. Koro gima ne tijni omorago ne nitie osiepna moro ni Edi manopuonjago. Pesa naneno ka pesa ne ber sana, ka seche moko custom obiro ne ambi kana tero ne bunde na odhi oloso na to naneno kokos pesa mo maber e odiochieng'. Koro ambe nakoni ambe tijni nyaka puonjra mondo mi ang'eyego. Ibiro winjo kaka ma pogruok nitie kod maebe. Nyiso no kamago mokwongo ni en mayot, to kamago mar ariyo ni en mapek. Tiende sama ne adhi nyiewo material to akawo mapek gi mayot. An agore ka joma loso oselose. An koro gimiya agore. Kaka gidwa mondo agorne, andiko ne nying. En gi nyinge mopogore opogore ka. Koro dwaro ka wuon bul kaka dwa mondo ondikne bunde no. E gweng' onogono mar Bangladesh ne amanyo jaduong' Michael Owiti mikone ni kod lony e weche mag bul, kuma ne opimona ni e kinde machon bul ne ok chuogi gi rowere. Gin joma dongo mong'eyo kit bul gi dwonde. Seche mochuoge to ng'e ni ma dhi ywago duol matin, ma dhi ywago duol mediere, ma dhi ywago duol maduong'. Ok ywaya. And then joma chon nok ywa bul gi piena mbora ne ni pien. Nong'iyo pien mayuak sana ne gihinyo tiyo gi dwasi. Mana ma onge boche. Pien wan gi pien ariyo maberi bul. Wan gi pien ngaw mano be nyalo go bul. Gi pien dhiang'. Koro yudo pien ngaw ne matek nikech en le ma koyudi koda gi sirikal tinyalo maki. Ni dhok ma Mombasa gin dhok moko ma gichamo jwala. Seche moko girado gi gik moko ma richo gi wang'ayo, magi gik ma dhok ma Mombasa chamo. Lakini dhok ma dala gin dhok moko maler machamo lum, lakini dhok Mombasa to ok chamgi. Koro ing'eni pien gi ka pek ok oywag moro maber. Kae de bende opimona ni nitiere kaka ne mielo bul migo e kanisni mag roho, miel makata kamano koni sani olokore. Miel ma wamielo kod bunduno sani wanene kokele gi miel moro mar digital mar adujo. To chon wich ne dhi malo, onge wich mane duogo piny. Nen wich madhi malo matiende ni kuma wich dhiye kuma Nyasaye nitie. Tiluongo roho to donjo kuom dhano. To roho ni kosedonjo kuom dhano, ka nitie gimoro mopondo e toki ka, roho ni biro neno. To gin ang'o gini manyaka to ketie tim gi jago machuogo bul? Koro inindo ng'at mo masoba, ibedo sawa. Koro wayo weche moko mag nyiri dhako nyaka keto kando matin mondo mi kiny los ne ng'ano bul moro maler. Ma kodonjo go kamoro ten bul moro maler. At mane chuogo bul kata mane chweyo bul, mane twang'e. Odiochieng' mong'e ni osebudo bul, odwa dhi twang'o. Ok obed ka en mar Nyasaye to ok obed machiegni gi ng'ama dhako. Ok obed machiegni gi ng'ama dhako madang mit gombo make mit omul gok chiege kata yuore. Mago angla to kokiti gi ritrok nikech mago angla jo angla gin gik mitimi mudho kendo magi ka gigo imudho ng'eny go imudho to magi sama kiko iler. Koro chieng' mokelno bunde mag angla tanyiso gini wan gi bunde mag angla mwadhi loso. To chieng' mokelno mag jolemo nyaka nyisi gin chieng' tarik matin makama wan gi bunde moloso mag jolemo gibedo gi ritrok. Bul kobarore e lweti seche ma igoye, okoni nyaka to noni matut ni mar yie margi en ni mano roho temo chwalo ote moro mopondo. Ka in jago bul, ikasori go bul, iwocho, to bul cha odhi obarre lweti,
nyaka kuongo non to ng'ama bulo bare lwete en ng'a. Koro seche mabulo barore waseng'eyo maler ni ng'ane ni nitie kama nende ok oninde maber, aidha nitie gimotiyogo ma Nyasaye ok omor go, koro chuno ni nyaka kawe makete pending. To en ang'o momiyo bul ka bul imiyo nying mopogore? Kaka Elena nyakwa en ng'ama lelo, sauti wuok maler, koro kigoye sauti wuok maler, omiyo miyo nying mar Elena. Nyakwayo kaka koro mae Obange wiyoke, Samson ng'ama konyo dhano, koro emomiyo nyakwa miyo nying bul. Koro bul no kod chokruok kamoro nyaka ne talo lor ma Samson olor, nikech Samson nie pa, emomiyo nying mar Samson. Pien kod kete mag goyo bul gikone gigolo mana Kaluo ma ok Mombasa ka. Kede motiyo godo en kaka madat, jomoko luongo ni ondate, koro wan waluongo ni madat kaka koro kocha. Mano e kede ma go bul maber, nikech en kede otimo odong' kanyo ka ok otur kata mapera. Koro en kede ariyo motiyo godo, mapera gi madat. En tich ma gikoni osebedo ka pidhogi ni mar oganda mathoth pok odonjo e ohand chuogo bul. Anyalo yudo kaka chulo ot, kata kaka anyalo chiemo, kaka anyalo konyo nyithindo man dala. Bunde mabecho kendo giloso bul gi pien ma ywak. To gimwadich we ni bul ywak. Ber mar bul en ni bul ywak. Gionge ochak ywa bul e boma ma Mombasa nikech dala kiwache to dala be nitie rope. Koro taon kube rope go noringo biro ku. Koro jo taon ok nyal pamo to wan e ro. Koro chuno wambe nyaka wachangamka mondo waji tumo wagole pien dala wakel ka mondo wambo wamiele. To ka bul oseikore, nyaka to giteme matin kapok gichwale ne wuon go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom sigana machal kamano. Bul ok go agoya. Osiepna moro nyicho osebaro bul, abiro penje ni to en mano go bul mano barono ang'o mano timore. Winje go ka bul obarre lweti e gik matimore. Ka watieko giko dira juma ka juma, wakelo niga mago mami gido iti kendo mi mor kendo lombo chunyi kendo mi mor e chenro ma Masako It. Winjane mago ma Walter Nyambaga ne olosonwa e Masako It jumani. Aya, Gachagua, nyaka ibed mano wadgi Kindiki. Umekataa. Mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mingi. Nyinyi mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother. Sio ati nakupenda sana kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. You cannot be my brother when you are joining Kasongo. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can the one man be the only right man in the whole world? Na nilikuwa nimewawarn. To Rigathi, Murkomen bende ni kod wach. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mkorwaini. Kama sisi wa Kikuyu ni wa kabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uwe mtoto ya kwenu. Shikilia bwana yako, wacha aziongee kuhusu bibi yangu. Wewe anachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo. Kwani Gachagua amesikia bibi yangu akimwangalia kwa wapi? Lakini kwa mikutano 10 anasema tu Murkomen na bibi yake. Murkomen anatakia nini bibi yangu? Wetangula, bende nyocha itero omwom ni Boni. Siku ya Thursday nikampelekea pesa ya president yangu. Maranga. Nikampelekea pesa ya president yangu. To kora ngoma buogoi ya sipika. Jana mimi na shangaa jioni naona Khalwa anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa. Tukamfukuza. Iselwaro jamna kanyo. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi akanikambatia akasema wewe ndio ndugu yangu sijui nini. Mago e Masako It kod Walter Nyambaga.
Tok yudo masako it kod Walter Nyambaga wabro bedo ka wadhi yweyowa mar ariyo kata kamano kapok wadhi yweyo nitie jok maneno mopogre mabende luwo ka ndi achiel lero kamano Lauren James ka intiere gweng' mag Kisumu wacho ni Ochieng Emmanuel aneno migago eyo makare gin ji mathoth nyakwara mogero kamano Luoch Violet aneno ote mari e kind ma moko kik idhi mabor waduogo gi weche mag tuke.